Megi weche manyien na korwa donje mago motende kod weche mag ohala. Board ma chiwo lesen ne Bache kod kuonde mag budho e kaunti ma Nairobi omayo lesen kuonde budho maromo 43 mawuok e alwora ma Nairobi. E oboke margi, board no lero ni ma oluwore kod koko ma kuonde yweyo go kelo ne jodak makono ka koro tend kaunti no ogolo chik mondo mi olorgi. Barua no ma ochwal ne tend arita kwe e rang'iny mar sub county dwaro ni apedha time kuonde budho go kendo mondo ne ni giluwo chik kaka owinjore. Moko kuom Bache ma kod kuonde mag math ma lesen magi nyaka gie sani dwa ni mondo mi ogol oko ting'o Click Lounge, Orchard Lounge, Dus Bar kod Labate maduto yudore e kar dak ma Kibra. Apisas go koriwo koda mag Nema bende menyo kao lesen mag kuonde budho moko ma Embakasi kama oting'o Pioneer Resort kod Black Bull. Ma timore ndalo achiel kende tok MCA ma Kileleshwa Robert Alai golo kwayo mar goyo kogno Bache gi kuonde mag toyo ngona e kar dak ma Kileleshwa kod mamoko ma Nairobi.